Kinyadhi mbele. Ma Kimathi Street manaka kwenye kama na weyo godo. Ma Kimathi Street chande bende aparo ni negi nok ginya bedo gi horruok nikech inena paya ma Kimathi Street chande kiluwe onyalo keli inyaka yo maserena kiidho kar jot mar jatend piny. Koro matine ni kache chande nyaka negi din mondo mi ginyis jong'anyo ni ka okunyal luwo. Kae makoro uchope giko. Tingeni jong'anyo kande bende ging'eny. Kipimo gi obila mantiere kacha ging'eny magingo kwano obila makakoro giamua ni wadhi. To ginyalo dhi magikadho obila gidhi mana kaka notimre ng'anyo ma higa mokalo. Koro ntiere mana kaka ogai mar obila Kanja ne wacho ni ntiere kuonde moko mokum ma ok oyiene jong'anyo chope manoting'o kaka kar jot ma jatend piny od bura Senate gini. To jong'anyo kande nyaka seche moko nyaka din negi mondo ging'e ni kacha chande okunyal chope. Koro mane momiya paro ni apaya ma Kimathi Street kacha chande ne obila okoso horruok. To kor jong'anyo koni jong'anyo bentiere ma koso horruok nikech gi enjoy tear gas chande. Seche moko kikuoyo pi gi enjoy gituge. Koro in seche moko ibeti woro ni yawa ti ni go picha ka jogi tuge pi ni koso ang' ni tim nang'o nikech jomoko mana kaka Barack nomedo ni ntiere jok ma seche ma ibayo iro malungo wang' chande gine shughuli gimoro gidho rawere mag streets ma Shanicha iwacho ni wengine wakomboka. Koro seche mobayo iro malungo wang' ma ng'ani ringo koni jiringo kocha jiringo komachielo chande gin be seche goeko ema giyude thuolo mar timo tich mane gibiro timo nikech ng'anyo ng'ato nitie gi tije. Nitie ng'amo biro ng'anya adier, nitie ng'amo biro shughuli ne machielo. Seche moko kaka koro ineno kaka dukni kuonde ohala imonjo kande. Nitie ng'amo bira ni mane tije. En o make sure ni en safe mondo mi ang' otim tich mobiro timo mar monjo kar ohala mar ng'ato. Nitie ng'amo biro ni anto abiro ng'anyo peacefully adier kotieko shughuli cha odhi ot. Koro ng'anyo kacha chane ng'ato nitie gi shughuli ne. In bibiro kaka jafwambo itieko shughuli ni idhi ento mare chande emotimo tobi. Koro ng'ato gi shughuli ne. To kinde ma untiere oko kacha dira untiere oko kacha mar mondo mumeny ne jopiny gigo matimore nikech dibe ni onge ute fwambo e pacho kae dibe ni nitiere gigo matimore to obedo mudho e wang' jopiny kaka ranyisi kaka wang' ni waneno ka CAK ne otemo nyiso jofwambo ni kik ng'is pichni machiel kachiel magigo matimore ground. Gigo seche moko nyalo miyo kata koro jofwambo kata nyalo miyo jopiny koso ng'eyo gigo manitiere. To e kinde ma untiere fil kacha adwa na chak kodi in kaka nyathi manyako nyadeni mende ma pod tin wacho ni in bende achiel kuom Gen Z kata bedo ni idhi e fil kacha kaka jafwambo e kinde ma isebedo ka iluwo weche gi mag demonstrations bende isebedo ka I feel threatened kata I feel pressured to kinde mathoth kiwinjo kamano ang'o mitimoga kaluore ni at the end of the day bende kisewuok kacha nyaka iduog ofis kae ineni imiyo sigana moro mar nyiso japiny ni mae motimore to rumo kamae. Gimokwongo kaka nyathi manyako ng'anyo oken kama safe at all okinya wacho ni in safe at all. And the first thing matimoga the moment ma osemiu brief ni kiny idhi ng'anyo mokwongo nyaka bed mentally prepared. Ang'eni an nyathi manyako okanya compare myself to ng'ama wuoyi nikech wuoyi eno nyamua ni koringo to dhi ko amua ni koro wamakore amen gi ng'ani to at least en gi nguvu mar gore gi ng'ato. But kaka ng'ama nyako ing'eni seche moko wach ni ka obed ng'ama ne nigi paro mopogore ni omaki ng'anyo kacha ing'eni mondo mi buodh midhi tek. Koro abeda mentally prepared ni magi gik ma anyalo timo kaka ng'ama nyako. Seche moko abedo gi nitie nembni mantiere godo on speed dial makapo nono ni gimoro timore mago are the first people mayudo that information. Bende gimatimo I make sure ni jok ma adhi godo ok wawere to ponono ni wawere there is a central point ma kan pono ni obairo malungo wang kata anything otimore in the process ma okuyudo ru pogo ru the different places ntia sport monego bedni utemo mondo mi urome matinde ni uwachoga mokwongo motelo ni gimoro kotimore to kae makoro nyaka warome to driver bende mano ko wiye ng'anyo chande bende entiere kamoro ma safe around ma simbe bende entiere godo ready makigochone tenyalo yude. Anyalo paro kaka ng'anyo mane manyocha ni endi ntiere area mar archives kanyo bet kano dugo kwe lakini obila ne ng'eny kacha chande
to nawinjo ka adwa dhi manyo kamoro mondo mi akonyra matin. Koro awuok side mar Kencom mondo mi akadh komachielo. To ing'eni seche go irwako gia mari kaka jafuambo gi tag manyiso ni in jafuambo. To ka omona ng'ad ndara from Kencom mondo achop Archives kocha chande, to obila onyisa ni wewe rudi. Tingeni seche ka ibuok already chopoga maandamano kaka nyathi ma nyako, to you are panicking already. In stressed the entire time kichikia ki idhi wuok kaka in safe. To the moment ma obila onyisa mana ni wewe rudi, akwonga buok. To ingeni bende kaka jafuambo kata kaka nyathi ma nyako bende chuno ni you compose yourself. Okinyal chako react seche goeko. Koro penja ni idwa dhi kanye, tanyise ni adwa dhi konya, nacho ni nimesema rudi. To nkechambe adwa na dhi adier to okanyal dok. Ka dok to onge kumachielo madhi dhie, nkech kumachielo chande bentiere jong'anyo. Onge kuma bro dhie. To nkech koro bila koni ema feel ni nyalo bedo safe, ema chuno ni nyaka adhi. To koro na back and forth. Magi kanyisa ni anto kuma dadhi onge, nkech ng'ini seche moko bentiere kaka relationship marwa gi kaka jofuambo gi obila, nitie kaka bet ka en gi chochni matin. Okonyacho ni en relationship moro ma very smooth. Koro chuna waloso otamore. Alungo bila machielo atemo otamore. Adono bila moro manyako to nyise ni anto adwa mana dhi konyora, kuyie to weya uru wadhi giko ekanegi. To negi tamore nango. Koro mane moko nyal ng'eyo gimomiyo itamu, nikech an adwa mana dhi konyora. Onge gimachielo madwa dhi timo. I am very harmless. Onge gimoro matingo be kata simba mana tingo no chuna kete mfuko, nikech seche moko bila koneno ni tingo simu tin mana ni kaka jafuambo ong'eyo ni seche moko irekode to gin seche moko no jishuku ni otimo gimoro marong, capture gimoro mana otimo. Koro nyalo paro ni ise capture gino endo idwa kete e mbui. Koro the first thing mana make sure natimo akunga kano simu mondo kiko par ni majafuambo seche moko kao picha moko onyalo oro kamoro. Koro gimomiyo notamore ema ok anyal ng'eyo. But bende kor jong'anyo kocha bok inyal wacho ni intiere safe, nikech intiere jok ma take advantage of jomanyiri. Ne waneno kata nyoro e mbui intiere kaka ni wacho ni intiere jomanyiri ma bech no roch ratich gi tok ng'anyo kacha chande. Koro seche moko en alama ni kichopo maandamano dhe maber tiduogo ka in safe, onge gimora mora motimore. But for nyathi ma nyako kwanyal wacho ni in safe maandamano. So the best thing ma otimoga en ni make sure ni dichuo mora ma uanda mana udhi gode ng'anyo, at least omako lweti. Ka intiere kama jogudore omako lweti, ing'eyo ni kama ka an gi ng'ama chalo kama endi, at least ng'at machielo kunyal maka ni temo kata karocho ratita kata timona anything ma I feel ni and very uncomfortable godo. Barakin